E gino manenore kaka okang' maduong' mar kedo kod wach mar tero nyithindo manyiri nyangu kata kedo kod wachno ero mar female genital mutilation e kind oganda dhoot jo-Kuria. Jodongo mawuok e oganda dhoot jo-Kuria koro oketo kokgi e winjruok kata memorandum of understanding kod sirikal mamalo mar tieko chuth wachno ero mar tero nyithindo manyiri nyangu kata female genital mutilation. Asofi Sao gi ler mathoth e wi wach makamano. Jodongo go eko mawuok e gwenge ang'wen mag oganda Jokuria kaka Nyabasi, Bagumbe, Bairege kod Bakira ne osingo ni gibiro siro lwedo e kedo kod tim mar tero nyangu rowere manyiri, gino ma bende giwacho ni osekelo medruok e kend mohiu e kind rowerego eko. Ulisha Assistant Chief wetu hapa Bwana Taruru. Jodongo go kotelnegi kod jaduong' Gati Moroa owacho ni ok gibi dok chien e kedo kod tim ma kamano ka bende okwayo sirikal ni kik donjre e chenrono ero mar kedo kod jogo matero nyangu rowere manyiri. Tumekuwa na furaha, tumekuwa na mkutano na anti-FGM board na serikali. Tunakubaliana kuhusu kumaliza ukeketaji wa mtoto msichana, na tumekubaliana na serikali, tumesign na wao pia. Tumewaomba watusaidie wazee wetu waende kwenye milima kuomba huko, wawezeshwe ili haya mambo yakiisha kutoka pale tutarudi kuja kufanya declaration na kutangaza, na tumeomba siku hiyo tukija tutapewa magari tupite rally Kuria yote wazee wetu tukiwa na wale wamama wanaokeketa tukitangaza kwamba tumemaliza huu ukeketaji. Kwa hiyo siku ya leo nimefurahi sana na ninashukuru. Naomba Wakuria wetu na watu wa Migori County na Wakenya kwa jumla tukubaliane na ruwaza ya serikali na rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta kwa ombi hilo, maana tumegundua kwamba ukeketaji wasichana unadhulumu haki yao na haki na pia kiafya ina affect watoto wetu. Kwa hiyo nimeshukuru sana siku ya leo kwa hii mkutano tumekuwa nao. Naomba haya maneno yaendelezwe chinzi tumekubaliana hadi tamati tutakapomaliza. Wach ma kama bende osir kod jakom duol mar kedo kod tero nyangu rowere manyiri Mikai Judy Pareiyo ka bende owacho ni kedo kod tim ma kamano dwaro riwruok kod jodito duto. Kuriante Hall. Mimi ile ambacho naisimamia ni kukeketa wasichana pamoja na wavulana. Wakiniuliza mwaka huu tutakeketa, nikisema la, basi nimesimama. Nikisema ndio, inaendelea. Sasa kutoka leo mimi nimesema hivi, jinsi ambavyo tumeongea na serikali imekubaliana maneno yangu na mimi nimekubali maneno yao. Kama hawatageuka, watageuka tena kutotimisha haki yetu, na mimi nitageuka. Mimi nitakuwa nyoka kwa serikali. Mikai Judy bende owacho ni duolno ero biro neno ni tero nyangu rowere manyiri orumo chuth e gwengego eko mag Kuria chop giko higa mar 2022. Tumekutana na wazee ambayo wamekuwa wakiendelea kuzungumza kwa hizi siku 4 na leo ndio ilikuwa siku ya mwisho. Hawa wazee ndio wanakuwa gatekeepers ya hizi nyumba zote 4 za Wakuria. Hii sehemu imekuwa ngumu kidogo kwetu tukiwa anti-FGM board kwa sababu tumekuwa tukikuja wale tunafanya na wao, tunafanya na wao na tunaona kwamba wasichana bado wanaendelea kukatwa. Lakini siku hii ya leo nashukuru Mungu kwa sababu tumekutana na wazee. Na hawa wazee tumekubaliana na ya kwamba tutatafuta njia ya kufanya hao au kusaidia wao waende kwa milima ili kwa siku 7 wakafanya hiyo matandiko yao na wakaongea na hiyo matandiko na wakaongea na mila yao yote. Jodongo go ma bende osebedo obadho ne sirikal e chenro mar kedo kod tero nyangu rowere manyiri oyango ni gibiro limo utegi mag chiwo misango mondo gilalre kod nyisechnigi mag nyangu mondo koyie giketie giko tim mar tero nyangu rowere manyiri e gwengego eko. Za masuala ya ukeketaji katika Kenya nzima na Kuria kama moja ya jamii ambazo zimekuwa zikihusika sana na hili swala. Hawa wazee ndio ni gatekeepers na ndio wamekuwa wakitangaza kuanza na kumaliza kwa tohara. Na mara nyingi huu ndio mkutano wa kwanza ambao tumekutana na hawa wazee rasmi, na wote pamoja wamekubaliana kwamba wanaenda kukutana wafanye matambiko na kukutana na katika sehemu zao za kuabudu na kufanyia tambiko, wafanye matambiko kuhakikisha kwamba sasa miungu wameitikia na kumaliza masuala ya ukeketaji wa wasichana. Ne Lolwe TV kowuok e gwenge ma Migori, an Sophie Sau.